bomaka to ine bomaka koro ma timo nade. Koro gima daer lero en ni kirango 844 VOJ 844 en ni kane janyuol oseteri school to penjo headmaster ni to kora ami moth ka to miya kwan duto te mag omenda midwaro koro ichak gone kwan mag watchman mag ang'o to penjo ni to buge udwaro adi nadwaro bugo kata 12 ni buge be rakelo koro japuonj anatieko kora waro mtam manyien to role mar janyuol awachoga pile janyuol en japuonj mokwongo mar nyathi. Mar ariyo wan gi shift in parenting kaluwore gi economic activities mobiro. Koro yudo ka thothne jonyuol nigi thuolo matin mondo bed gi nyithindo. Koro gima CBE temo timo en ni oket close linkage between jonyuol gi nyithindo mondo mi janyuol understand strength ma nyathine, strength teko, nyalo kata teko to gi kuma nyathini struggle. To iyudo one thing madwaro clarify ka. Jonyuol kaoga tich momi nyathi to timo, ok owinjo bed kamano. Gima owinjo be ni timre, janyuol owinjo be ni bet to penjo niya, wach nunu tim ang'o. No wach ni watim ma. Nikech nyithindo go owinjo be ni miyo clarity of gima owinjo be ni. Koro tij janyuol owinjo be ni watiyo gi the word support, konyo. Ok timo. Owinjo be no konyo. Nyathini gi chiwo guidance of gima owinjo otim. Jopuonje bende wawacho ne ginia kaen kaka gima chalo rutu. Ma is one method ma itimo godo assessment a CBE. Orutu is a project. Okinyal chiew godhiambo kawuono ti wacho ne nyithindo ni kata by Friday kawuono wan Tuesday donge. By Friday adwari go rutu. Owinjo bed project niga gi timeline mare chieng' mochako gi chieng' modhirumo. Koro ing'iyo kit project ma in go tichiwo nonro mare eyo makare niya ichiwo winjo ochaga gi sensitization ikono jonyuol ni etamni magi projects ma wan go ma wan anticipate timo gi jonyuol mondo mi loso rutu magi requirements midwaro timeline malose biro bedo chieng' makama. Koro mano winjo bedga korka jopuonje ma mano yudo ga ng'ikruok ma jopuonje ma yudo kan